to ka gidonjo kanyo gin ga jok man nigi very good CVs to ka gidonjo kanyo iwon mantiere ni ntiere spell moro mobedo cast ineno ka gichako timo mana timbe mayombe yombe ineno ka gichako mana hero pesa ineno mana ka gichako mana thiro jopiny ineno mana ka gichako timo decisions moko makata in kineno buogi ni adieri ma ben ngat mono yiero cha ngiyane for example commissions mangeny wan gi commissioners mabsani bedo led gi jo Kristo retired bishops for example kingiyo ethics and anti-corruption itelo negi a former bishop emeritus mar kanisa kingiyo wach mar cohesion cha but most of the time ineno ka pod speed magik moko dhigo ok dhi maber nikech ango wadok mana kuma nwachake cha political interference nitiere jok moko ma are untouchable nitiere weche moko chopo kumoro makata ngat monjo bed independence rembe kirni ochako luor kasto ka rembe osekirni ochako luor mane gima koro weche mag mibadhi nyayore mane kuma koro weche mag kuo bete nikech inyise ni timma ichama kokamano twatiminade wanegi koro jo siasa kata gin jo siasa gede wacho ni ang'eyo ge wacho ni wan jo siasa nikech obviously just ngata en ja siasa jok mon go sani jo siasa but wadwaro leaders nikech ko bedo gi leaders emanyalo understand ni mae gima constitution wacho mae gima integrity principles wacho kendo mae kako onego watim gik moko e yo ma oyanga nono to wabro bedo kwa yiero gi ka gibecho kama mwago tik mwapam ni jo gibeyo kasto kiny kendo jok mabeyo gi walaw ng'we le kagigolo gi office adona ketenge weche mo tudore kod chuogo IBC manyien man mondo wang'iyane kaka jatend piny Kenya William Ruto ka chiela kod Raila Odinga odiochieng' manyoro ne giwacho ni giseikore yo makare mar mondo mi giluonga rowere maderom 150 mar mondo mi gibed piny